janeno mar Lolwe TV, ageno ni riyo maber kumora mora ma intiere, en Ngeso machielo, achaka rwakini machiegni. Chenro en mar Ngima Mwandu kuma wagoye mbekni kotenore koda ngimawa. Odiochieng' ma kawuono wadhi go mbaka kotenore koda tuoni endi, ma samoro nyalo bedo ni watni moro kata mana osiepi moro kadhe to kong'e ni ang'o matime. Gima dhi odiochieng' ma kawuono iluongo ni Kuot mar dho Daglach Joma Chuo kata dho Mbogo dho wagunda dende ni Prostate Enlargement. E studio kaendi wantiere koda laktar madhi lero mathoth kotenore koda wachni endi. Luongani Ruth Ochungo, arwaki ayanga e chenro ni endi mar Ngima Mwandu. Machiegni laktar. Erokamano ahinya. Wachane nyingi, gimitimo gi kama iyudorie. Iluonga ni Laktar Robert Omollo. E sechegi atiyo e osiptal miluongo ni Moi Teaching and Referral Hospital as a resident e department mar surgery. Yani atimo masters mar general surgery. Gidho luwo maler en ni weche mag yeng'o koso. Adil gi weche mag biro. Yes. Biro kata yeng'o. Yes. Erokamano. Aya, wach mo wuoyo odiochieng' ma kawuono ni endi en tuo ma samoro ng'ato nyalo bedo godo to kong'e ni ang'o machame. Lera ne janeno mar Lolwe TV ni to kuot mar dho Daglach Joma Chuo en ang'o? Mokwongo daher lero ne janeno ni prostate en ang'o? Yeah. Prostate en gima yudore e bwo Daglach, kama Daglach wuok go e joma chuo kodonjo e gima luongo ni urethra. Urethra oriwore gi duong' mar ng'ama dichuo magolo lach oko, golo pi oko. Koro prostate noyudore kanyo as a normal thing, en gima nitiere ga inyuolo go ji ka gin go. Koro prostate ni kosenyuol go ng'ato to onyalo kuot. E ng'eny ji okuot kaka ng'ato medo dongo, kaka age mar ng'ato medo dhi, okuot ga. To en gima nitie. Normally size mar prostate kata duong'ne maduong' mobedo godo en 3 cm by 3 cm by 5 cm. Mano ema onego bed ni size ne. Gi volume mar about 30 mm. Mane size gi volume mar prostate ma kawaida. To prostate nyalo kuot e joma chuo mokel shida mang'eny e del. Iwacho ni awinjo kacha kanyo maber ni en gima ni kanyo pile. Kendo en gima inyuolo godo. En gima inyuolo godo joma chuo. Sama koro okuot, gin pek mage ma samoro onyalo kelo ne ng'ato. Apani onego be aler ne jowinjowa kata jonenowa ni prostate nitie gi gik motiyo. Nitie gik motiyo malong'o motime del mar joma chuo. Sama ng'ama dichuo riwore gi ng'ama miyo, nitiere pi mawuok kuom ng'ama dichuo madonjo kuom ng'ama miyo moting'o gik mwaluongo ni sperms. Pigno moko kuom gi wuok e gik mwaluongo ni seminiferous tubules, mano oting'o gik mwaluongo ni seminal fluid. Prostate be golo fluid ge. Koro giriwore fluid gi ema ting'o semen, ema miyo gimiluongo ni semen gi sperms chiemo gi gimwaluongo ni pH, mamiyo sperms ok tho kapok ochope kuma onego gichope kuom ng'ama miyo. Koro mano e tich ma prostate timoga e ng'ama dichuo ma pod nitiere gima luongo ni reproductive age. Koro en gima onego bed kanyo mantiere gi tich motiyo. Lakini obedo ga gi shida, onyalo bedo gi complications kobedo mokuot. Koro nitie gik manyalo kelo kuot mar prostate e joma chuo. Nitiere cells mwaluongo ni stromal cells, to gi cells mwaluongo ni epithelial cells mayudore gima luongo ni transition zone mar prostate. Koro cells go nitiere gik manyalo influence gi, manyalo miyo prostate koro chako grow, oro chako dongo mapiyo, undergo gima luongo ni hyperplasia. Then okuot obedo maduong'. Sama obedo maduong' no ema koro chako dhi odiyo kama onego bed ni pi wuok go kadonjo e urethra mondo owuog oko. Onego bed ni lach wuok godo mondo owuog oko e ng'ama dichuo. Koro nitie signs ma ng'ato nyalo neno e ng'ama prostate ne okuot. Achiel kuom signs go e ng'ama dichuo, onyalo chako olo pi mathoth, especially gotieno, waluongo ni nocturia. Kanyo choolo pi dichiel diriyo to nindo nyaka kiny okinyi, inyalo yudo koolo pi kata didek kata ding'wen e otieno achiel. Ng'at ma kamano be nyalo bedo gi gima waluongo ni urgency. Sama olo pi oinge to en gima okase ma kok oringo chopo kama ole pi to chako mana wuok. Koro ineno kochiewo to a gi ng'wech ma kok oyudo kama ole pi to en pi monyalo olo kamoro amora. Onya bedo gi gima be waluongo ni dribbling. Kosechopo kacha ma oolo pi to bang'e kendo gine chako wuok, ineno ka long' ne samoro owuon otieko to moko pod dhi mbele ka ndong' e long' ne.
to samo chopo be kama onego be no ole picha to kendo koro gino chalo ka gimo dino ema nyako relax matin waluongo ni hesitancy eka pigno ochak wuok. Koro mago are some of the symptoms ma ng'ato nyalo bedo godo. Gimoro be nitie waluongo ni poor stream. Samo dhi olo picha wawach ni ng'ama olo pi e choo mane yot. Iyudo ka nyako chukre mondo pi olre kama onego olre, yani pigni dwa mana ni olware tiende kama ochung'e ni. Iyudo ka kijende matindo nyalo olo pi machop kata sentimita moko mabor, to kaka ng'ato bende obet maduong', pi ka koro idwa olo to en gima mondo donj kama donje cha, iwinjo ka ichukori to be ondong' mane tiendi ok olre kama ichike malong'o. Koro mago nyalo bedo some of the symptoms ma ng'ato bedo godo sama koro prostate nosekuot. Sama prostate nosekuot okelo bende infection. Manyiso ni lach chako kuok oko, lachno bedo infected. Koro nitie symptoms ma ng'ato biro bedo godo because of infection mar urine cha. Koro biro bedo gi rem, biro yudo ka piny e rame, onyalo bedo gi remo moro matin e losruok neno, onyalo bedo gi back pain, onyalo bedo gi ich ma distend kata iye kuot. Ng'enyne rem no ema biro kelo jatuo e osiptal nikech lach ok wuogi, iye kuot to gini bende rame. Kopogore gi kuot mare gi remo mare. Onye kacha kae ne onyalo kelo nyaka infection nikech dong koro ng'ama dichuo kla. Ng'in tuoche mage motenore koda kuot mar prostate kata kuot mar dhodag lach mar joma chuo. Ng'enyne prostate mokuot mar joma chuo okelo complications. Okay? Complication maduong' mokelo en ni pigno wuog oko, lach ok kal. Waluongo ni blood outlet obstruction. Koro ka lach ok kal, nitiere ma ng'ato nyalo winjo ka lach ok kal, nitiere discomfort ma ng'ato nyalo bedo go ka lach ok kal, nitiere gima waluongo ni backflow. Sama pi ok wuogi nyaka oyud kuma odoke. Koro ng'enyne yudo ka pigno dok e gik waluongo ni kidneys. Koro ng'ato bedo gi gima waluongo ni hydronephrosis, kidney ge okuot. Koro gikuot nikech pi madok e iye monego bed ni wuok oko cha. To pi madok e kidney no nyalo kelo gima waluongo ni kidney failure. Kidney mokuot ok ti malong'o. Ng'at ma kamano be nyalo bedo gi gima waluongo ni psychosocial problems. Iyudo kibede kind ji to koro idung' lach, ok idwa bedo thuolo, ok idwa bedo kama ji nitiere. There is also the high cost mar management mar jotuogi. Nikech ka ng'ato ok ol pi malong'o, biro siko e osiptal kiwilo ne mpira, mawang' nwa wuoye management ne. Biro yudo ka there is also high cost of management. There is poor quality of life. Ng'ani ok nyal nindo maber gotieno. Ochako bedo gi depression, obedo gi anxiety and other problems. It also affects sexual ability mar ng'at ma dichuo man gi shida. Kanyo ang' nwa biye. Wach machielo ma antiere godo kaini, ibiro yudo ni ng'ama nitiere gi tuo akina nindi. En gima nyalo budhe del kapok ing'eyo. Onyalo kawo thuolo marom nade mondo ochak nyiso ranyisi mage kata mondo mi ng'ato ng'e ni atuo. Nikech ochalo gima dak e del kabisa. Aparo ni onego awuoye gima iluongo ni risk factors. Ere ng'ama dhi develop problem mar kuot mar prostate e joma chuo. Achiel kuom risk factor of course en bedo ng'ama dichuo or male is a risk factor nikech en shida ma joma chuo ema bedo godo. Kande kende. Mar ariyo en age, higa. Kake ik ng'ato medo dhi, oseyudore nonro mosetim oseyudore ni joma chuo machopo higni 50 kadhi mbele ema ng'enyne bedo gi shida ni. Oseyudore kendo ni ka ng'ama dichuo chopo higa mar 60, atamalo 50 mar joma chuo mochopo higa 60 niga gi shida mar prostate enlargement. To ka ng'ama dichuo chopo higa mar 90 kadhi mbele, atamalo 80 mar joma chuo machopo higa no bedo ga gi shida mar prostate enlargement. Higa kendo influence gima luongo ni severity of symptoms mana wuoye ka ranyisi ka ng'ama kake iki medo dhi kake ranyisi go bedo ma severe or motegno kuom ng'ama dichuo. Risk machielo en hormones. Wan gi gik maluongo ni male hormones or androgens, specifically miluongo ni testosterone. Testosterone en hormone mawuok e gima iluongo ni testis kata tong' mar ng'ama dichuo. Koro testosterone no nitiere enzyme mane del ma convert to an active form of it maluongo ni dihydrotestosterone.
enzyme no iluongo ni type. Nyaka explain mano nikech mano biro e thieth. Yes. E thieth mage gik ma koro wang' wa modulate kwa thiedho Yeah. enlargement mar prostate. Koro hormone mar testosterone ni nitiere enzyme e joma chuo ma convert to the active form. The active form of it waluongo ni dihydrotestosterone. So that enzyme is called type 2 5 alpha reductase. Okonye yo mane? Okonye golo testosterone ma kawaida ma ng'ama dichuo produce e tong'ne ka to the active molecule mare. So active molecule mar testosterone ni or waluongo ni dihydrotestosterone ni en achiel kuom factors moseyudi ni miyo kuot mar cells manawacho stromal cells to gi epithelial cells manawacho kachako ni nitiere transition zone mar prostate cha kuot. Machielo makelo kuot ni en growth factors ma wan go e del. Machielo en gima waluongo ni sedentary lifestyle. Sedentary lifestyle en ng'ama obeta ma gima otimo onge. Oko exercise. En olinga, ochiemo, medo bedo gi gima waluongo ni obesity, onindo, ok otim exercise, okay? Then ng'ama chamo a lot of proteins, ok ocham gik miluongo ni fruits gi vegetables. Fruits gi vegetables oseyudore ni kelo gima waluongo e del ni antioxidants. Or they delay gima waluongo ni aging. Omiyo aging cha ok timre mapiyo. Okay. Iki ok niang' mapiyo. Ok niang' mapiyo. Ok iti mapiyo. Ini siku mana ka dendi ritegno. Koro antioxidants go konyo ging'o kuot mar prostate. Factors machielo mag risk factors gin gik moko kaka smoking to gi alcohol intake mag ndawa gi madho kuong'. Boseyud ni interfere gi bladder, dag pi. Kake dag pi contract mondo pi owuoki. Daktari winjo kisego mbaka ka mang'eny but thoth gik mowuoyo winjo ka gin mana scientific terms ma thoth gi ng'eny kaendi. Aran mondo mi janeno mar Lolwe TV winji ni to ere kaka daktari nyalo fwenyo ni ng'ama koro obiro ire niendi to en jalno mantiere koda tuo niendi mar kuot mar dho Daglach kata modendo gumbogo ni prostate enlargement. Mokwongo ka ng'ato biro iri kaka idhi timo diagnosis or kaka idhi fwenyo ni en gi shida ni. Mokwongo wantie gi gima waluongo ni high index of suspicion. Manyiso ni ng'ama obiro iri ni be en ng'ama iparo ni nyalo bedo gi shida ni. Nyaka obed ng'ama dichuo of course. Age ne, miaka ne en adi, ochopo e umri mar adi. Wasewacho ni higa 50 kadhi mbele. Ma ja higa 30 tuo ni ja higa 30 onge gi tuono. Koro ka en ja higa 50 kadhi mbele, onego bed ni pachi kaka daktari iseparo ni ma ng'ama nyalo bedo gi tuocha. Then mar adek en gik ma jatuo dhi wacho. Koro idhi kawo gima iluongo ni history kuom jatuo. Obiro pimo ni gik manalero ka ni chakre nyoro otieno pok aolo pi, piny arama, ogucha rama, adinora, pi owuok maber, ndalo mokalo go nyocha owuok kondom, nyocha adhi e choo mapiyo, nyocha kadhi to abudho kapok owuok, to kasewuok to kendo achako inga dhi mapiyo, gik ma kamago endo. Oro nyalo nyisi ni tani tinde ka olo pi tawinjo rewni moro, manyiso ni osebedo gi infection. Koro history mar jatuo en gima very critical, en gima very important, ma nyaka ikaw kuom jatuo nyaka onyisi gima owinjo. Mar adek, machielo wadhi timo gima iluongo ni physical examination. Manyiso ni jatuo nyaka ipim gi lweti. Jatuo osepimo nini? Chakre nyoro pok aolo pi. Koro nyaka ikete otanda mipime. Idhi pimo idhi yudo ka iye kuot. Kidiyo to winjo rem. Okay? Jatuo ni idhi pime, idhi so lweti e korka oko maduong'. Wadhi timo gima iluongo ni digital rectal examination of the prostate. Sama itimo examination no nitie gik mwayudoga makonyo ng'eyo ni mae en benign enlargement cha. Waluongo ni kuot mar prostate koso en cancer mar prostate. Makene kanyo daktari. Aneno ka wach lich kainya. Ne janeno mar Lolwe TV pod wasongo kaendi kendo wadhi mbele gi chenro niendi mar Ngima Mwandu. Wakaw mna yweyo matin kwa duogo to daktari dhi lero kama ber ni to kadipo ni nitiere koda tuo niendi mar kuot mar dho Daglach mag joma chuo, ere kaka inyalo thiedhe nikech chako chon ber loyo dhi ka joga. Medikete kanyo.
Achakaro kikendo, pod wadhi mbele kaendi gi twak ka dipo ni kokiyawo TV mari, ma en chenro mar Ngima Mwandu. Wach ma wamiyo pek odiochieng' ma kawuono, wawuoyo kotenore koda tuo niendi mar kuot mar dho Daglach mag Joma Chuo, ma dho Ombogo dendo ni Prostate Enlargement. Wan kaendi kod Laktar Robert Omollo, ma bende en ja bero, odlero mathoth kotenore koda tuo niendi. Luonga ni Ruth Ochungo, pod wadhi mbele. Daktari, mana kuma ne waweye godo. Wasego mbaka kanyo, waseneno ranyisi mage, waseng'eyo jogo momako gino makele. Koro pod wantiere kaendi kar diagnosis kaendi. Kaka ithiedhe, kaka ifwenye. Yeah. Nasalero ne joneno magwa. Kaka ifwenyo tuo luwore gi kaka jatuo biro ni. Yeah. Waluongo ni presentation mar jatuo, history ma jatuo mi, physical examination mari mitimo kuom jatuo, kaka ipimo jatuo, mano wasekale. Yes. Koro modong' en ni nitie gima iluongo ni laboratory investigation. Mantiere gima nyalo golo kuom jatuo mondo iter odhi opim, mondo confirm ni jatuo ni nigi tuo no. Laboratory investigation ka wanyalo kawo remo mar jatuo, mwapim gima iluongo ni prostatic specific antigen or PSA. PSA nitiere gik manyalo miyo orais e del mar ng'ama dichuo. Achiel kuomgi en prostate enlargement. To prostate enlargement miyo PSA no rais mana matin, ok mang'eny kaka prostatic cancer kelo rais mar prostatic specific antigen to levels ma waneno ka oingo up to 80 to 100 nanograms per deciliter. To ka ng'ato ni mana gi benign enlargement mwawuoye kawuono, kata mana kuot tuo mar prostate, there will be a rise no nyalo timore, oro nyalo dhi malo to ok ahinya. Koro prostate specific antigen no en gima inyalo pime remo, ibiro gol remo mar jatuo titere e laboratory tipimo. Koyud ka en within normal, ma normal range ne en ga 0 to 4 nanogram per deciliter, to gi jatuo mose present gi symptoms te mane wasewacho ka, to nyiso ni jatuo ni en jatuo ma most likely en mana gi kuot mar prostate to ok cancer mar prostate. Gimachielo minyalo tim e remo mar jatuo aina ni, inyalo pime mondo ng'e ni nyamarogno tiyo nade. Aparo ne wawacho kaka achiel kuom complications mag tuo ni en ni nitiere gima waluongo ni backflow. Sama pi or lacho kuo kuom ng'ama dichuo nyaka oyud kuma odhiye, odok chien e nyamarogno kuma nosewuoke, to nyamarogno kuot. Nyamarogno mokuot bedo gi gima waluongo ni kidney failure. Koro remo ni binyalo pim mondo ne ni nyamarogno mar jatuo ni tiyo machal nade. Infections mag prostate be nyalo kelo rem mag piny ichgo. Remo ni nyalo pim mondo ne ka be nitiere gima iluongo ni infection, watimo gima iluongo ni hemogram. In terms of laboratory investigation wanyalo timo ne jatuo ni, wanyalo timo ne gima iluongo ni urine analysis, mondo wang'i anena ni to kuot mar prostate neni osemiyo bedo gi kute mag bacteria makoro medo symptoms mane wawacho ka, kaka rem mar piny iye kata remo moro matin monyalo neno koolo pi. To kar migago kaendi, gin chiemo mage ma ng'ama nitiere gi tuo niendi ok onego bed ni chamo, kata gin chiemo mage monego bed ni ng'ama nitiere kod tuo mar kuot mar dho Daglach mar Joma Chuo onego bed ni chamo? Adhi lero matut mano kachope wach mar management. Kama koro wadhi wuoye weche mag thiedho kata ging'o tuo ni. Ta agombo ni mondo atiek wach mar diagnosis ka, nikech adong' mana gi kamoro achiel miluongo ni investigation madhi korka radiology. Koro e radiology ka we mention, tie gima wanyalo timo miluongo ni ultrasound. Ultrasound en picha minyalo go e piny ng'ato. Obiro golo ni size mar prostate. Koyud ka size ne ingo size ma wachako kwa wacho ni 3 cm by 3 by 5 cha, to nyiso ni en prostate mokuot. Nitie gik mang'eny ma be ultrasound no nyalo miyi kaka volume mar prostate. Koingo 30 ml to nyiso ni prostate no osechako kuot. Koro kwa dhi e weche mag management kata thieth, nitiere gik mwaluongo ni modifiable factors, gik ma jatuo nyalo timo mondo ging' tuo ni. Wasewacho na achiel kuom risk factors makelo gini en beda ng'ama ok tim gimoro amora, ng'ama obedo obese, obedo ng'ama ng'ongo machwe, moko tim gimoro amora. Koro exercise, ng'ato nyalo ringo, ng'ato nyalo gwe mpira moro, nyalo wuotho, onyalo reduce weight, oseyud ni mago konyo e ging'o kata thiedho tuoche mag gi prostatic enlargement. E yor chiemo, ne wawacho ni ka ng'ato chamo chiemo motimo protein mang'eny,
omedore risk mar develop prostate makuot. Onego bed ni ng'ato chamo chiemo mang'eny galode to golembe. Oting'o gik mwaluongo kaka jo medicine ni antioxidants. Antioxidants go ging'o aging, miyo ng'ato ok ti mapiyo, to ging'o bende hyperplasia or kuot mar gimiluongo ni prostate no. Koro kwadhi matut e weche mag management, kwaweyo gik ma jatuo nyalo timo kaka chamo olembe, gang'o gi exercise. Nitiere yedhe ma be inyalo ti godo. Yedhe manyalo ging'o contraction mar bladder or piru mar lach. Nikech wasewacho ni nitiere enzymes kanyo gi hormones mamiyo gino contract. Koro yedhe go nitiere market, wan gi anticholinergics minyalo ti godo. Wantiere gi yedhe mag botulinum minyalo chuo directly e prostate kanyo mondo konye weche go. To maduong' mogik ni magi kokotiyo, ka yien gi okotiyo, to gima duong' wanyalo tiyo godo e thiedho prostate koro en surgery. Koro wantiere gi surgeries mang'eny minyalo tim. Some of them waluongo ni non-invasive procedures. Inyalo sone ng'ato mpira mondo gol lach chaka lach cha odinore okuogi. Mama ne en gima timore e Kenya ka inyalo neno ka ng'ato wuotho gi mpira moro e bathe malach wuok to dhiye. Mondo mi gik ni koro ng'ato iyang'o kotenore koda kuot mar prostate ni. Ma koro oseike stage mane? Waluongo ni severity of symptoms. Management mar ng'ama nigi prostate enlargement depend ahinya gi symptoms. Gi kake gini ranyisi mobiro godo, gi kake gini affect gima waluongo ni quality mar ngimane. Nikech wasewacho ni achiel kuom complication mar gini en ni o affect ng'ato psychologically. Iyudo ka koro ok onyal bet kama ji nitiere, nikech sama tin odwa dhi olo pi, sama tin ng'ato biro winjo much pi moro ka dung' kuome nikech oolo pi to pi olore kuome ok ogolo te. Koro severity mar ng'ato, tuone biro determine level mithiedhe. Nitie joma donjo e level modonje ka pi ok wuogi, chuno ni bare male wi pende ka isoye mpira. Tiere ng'ama nyalo biro ka pi no mpira no pod nyalo donjo piny kucho, wasoye gi piny kucho to pi wuok. To kamago te ok otimore, 20 surgeries ma koro wadhiye. Wanyalo timo ne ng'ato gimiluongo ni prostatectomy. Manyiso ni koro iyang'i tigolo prostate mokuot no. Inyalo time gimiluongo ni open prostatectomy, which is very common, or inyalo timne gimiluongo ni transurethral resection of the prostate, TURP. Samine no gomba kae ni nitiere koro jal moro mantiere gi tuo ni. Samoro kung'e ni tuo ni ndie emosebedo ga kainye kata kachami. Be nyalo neno malo timi to thieth mare onyalo kawo pesa maromo nade? E Kenya ka sani ka en thieth mar yeng'o, generally most hospitals ibiro yudo ka ng'ato tiyo gi 80,000 kadhi mbele e yeng'o tuo mar golo prostate. Nikech nitie gik ma be pod itiyo godo kaka pi mang'eny kotim yeng'o miluongo ni open prostatectomy no, to nitie pi mang'eny miluoko godo mondo remo kik chokre machak din kar lach no. Koro generally cost ne en around 80,000. Kaka jalony ka e weche gi kuwi mag bero mag yeng'o, samoro nyalo kuotno ni to e higa chieng' inyalo miyowa statistics mag jogo mosebedo ka safa kata mosekel ga osiptal ka nigi tuo ni endi, mondo mi joma moko ng'e ni tuo ni nitiere kata osebedo go e dende to kong'eyo kawo thuolo mar dhi osiptal. Be inyalo miyowa statistics moko? Generally Kenya kata ok wasebedo kwatimo nonro ne ahinya mar thieth, especially e county wa mar Kisumu ka. But en tuo mantiere, ng'ata mang'ongo mosechopo higa mar 50 kadhi mbele madichuo. Wa encourage ni joma chuo mochopo higa 50 kadhi mbele onego dhi for general examination e osiptal. Ok ochuno ni nyaka iwinj kituo or ka olo pi osechako chandi koka idhi osiptal. E pinje maoko mosewe deal gi weche mag measles gi polio, magi gik matinde gin gitimo. Jotuo ng'ato dhi osiptal tipime kapok gino obedo maduong' ahinya. Nitie gima waluongo ni digital rectal examination, mana wacho ni so lwedo e korka oko maduong' cha. Onego bed ni ng'ata madichuo mosechopo higa 50 kadhi mbele, every year onego bed nodhi icheke mondo ni prostate ne en prostate machal nade. Wang'e ni kapok gimoro omedore kata ka tuo chako to pok omedore, inyalo geng'e. Ang'o ma dang' inyis jalno ma samoro uwinjo ka en gi ranyisi mwawuoye ka giendi to pok okawo thuolo ne mar dhi osiptal? Maduong' manyalo lero ne ng'at ma winjo ranyisi mane wawuoye go en ni dhi kar thieth mondo dhi ocheki gi jolony mondo yud prostate ni kapod ochon, kapod onyalo thiedhore gi gik mane waluongo ni management ka, kata ka yedhe kapod nyalo tiyo. Koro maduong' moloyo en ni ji onego dhi osiptal
mondo timnegi gimiluongo ni medical examination. Aneno ka sa gwenyore kaindi kendo sa dewewa kaindi. Wachni mogik madanga iwego ni aneno Lolwe TV kotenore koda ka tuono ni endi me wawuoyi. Wachni mogik inyalo wuoyo gi jopiny kokadho kamera machielo. Gima nya wacho ne joneno magwa katenore gi tuo mar kuot mar prostate. En tuo mantiere, en tuo ma is manageable, en tuo minyalo kony. Gima duong' monego ji otim en ni ji onego dhi kar thieth mondo otim gimiluongo ni routine medical examination. Routine medical examination onego time mabroad moting'o gik ma walerogo, nikech thiedho tuo kapod tuo pok onya ahinya, iwacho ni chako chon olodhi ajuoga. E gima duong' monego timre. Koro mano e gima dawego joneno marwa. Mogik, finally, Ruth, if time allows, let me just appreciate jok matiyo health in such a difficult time wantiere. I want to really appreciate them for putting their lives on the line. Kuom keto ngimagi e kinda kuru gasumbi sama wadil gi tuo mar corona ni. Dakaw thuolo ni kendo mar gonegi erokamano ahinya kuom thiedho ji e Kenya ka e seche matek gi. Mogik, adwa duoko mos ahinya ne joma oselus ngimagi e Kenya ka ni tuo mar corona. To molo ahinya dakteche gi nurses gi clinical officers gi ji te matiyo health e Kenya ka e sechegi moselus ngimagi. I want to express my sincere condolences to their families and loved ones. Erokamano. Erokamano daktari. Gikanyono mae makelo e giko mar chenro niendi mar Ngima Mwandu. Mae chenro mabiro ni Ngeso ka Ngeso sa 10 midhiambo. Iwinjo ka daktari wacho maber ni kana debed ni ok winji ng'ikni moro amora dendi, oyoge ng'ikni moro amora okituo. Dhi e hospital mondo idhi e check up mondo mi ka dipo ni nitiere tuo moro ma samoro pondo tinyalo fwenyo chon, nikech geng'o ber maloyo thiedho. Luongane Ruth Ochungo, watudre kendo Ngeso manyien e chenro machal kod maendi. Oriti masani. Erokamano.